Jegni mago magtuke. E chung mar lig maradhula pachoka club mar FC Leopards podo mako thuolo mokwongo kanyaka sani gin gi points 30 tuklo club Tusker FC gonde ang'wen kuom lengthi odiochieng' no manyoro. Gor Mahia omako thuolo mar ariyo e ligno kod points 27 tok wuok amodhi ma onge gonde kod club mar Shabana FC momako thuolo mar ang'wen e lig kod points 24. Opira mano tugi e paw tuke magusi. Gor Mahia nigi tuke ariyo lwedo mopogore gi timbe abich motelo e Kenya Premier League nyaka sani. Club mar Kakamega Homeboys omako thuolo mar adek kanyaka sani gin gi points 24 kaeto Tusker tieko abich mokwongo kod points 24. Kariobangi Sharks, Sofapaka kod APS Bomet luoro mar dokielu momako kaluwore kod duoko ma ok ber magisendike tukego nyaka sani. Alitumia nguvu sana Fiobina, ikaishia kugonga mtamboni wa panya na kutoka nje off target ile. Morrison Blackstone, Felix Oluochimbo ameipenyeza kwa Samuel Kapen anakataa TJN. Ramichira nafasi amekata na matuzo tena. Nikoni dana ya wana Shabana, Peter Kidibol, nipe nikupe raha tupate. Pasi ya Bram Michira, alidokoa tu. Bronson Subu